Nono namba marwa mar SMS, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en at Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo wechegi nyako Ramogi e TikTok mar Ramogi TV. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni. Ogai mar ODM Raila Odinga ochako chenro mar lalruok kod oganda e wi kama ochomo e weche mag siasa. Raila moromo kod moko kuom jodongo mawuok Nyanza kod jotend rowere e kaunti ma Kisumu ojiwo oganda mondo owere kod weche mag AUC kendo girit lendo mare juma manyien e wi chung' mare mar siasa. Kaka Simfros Okinda lero, Raila osingo mar wuotho e konde mathoth ma pacho ka e choko pach jopiny. Safar mar ogai mar ODM Raila Odinga mar manyo osiep manyien mar siasa ochakore. Raila ochako bago romo kod oganda mopogore e wi lalruok kotenore kod siasa mare tok rem yudo kom mar AUC. Romo mokwongo kod oganda tok wuok Addis Ababa notimre kawuono e kaunti ma Kisumu. Raila noromo kod jodong Luo mawuok e kauntis ang'wen duto ma Kaluo. Tok romo kod jodongo, Raila nobedo gi romo maling'ling' e City Hall kod jotend rowere mawuok e kaunti ma Kisumu. Kane oloso kod jofwambo tok romo ma kamano, Raila owacho ni romo mag lalruok go obiro bage e gwenge mathoth e pacho ka. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move. Raila ojiwo oganda mondo koro owere kod mbaka mag AUC kaluwore ni gin gik ma sagi osekalo. And I've also shared with them what I saw during my campaign for the chairmanship of the AU, what transpired also in Addis Ababa and thereafter. And I've told them that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa. Kamano bende osingo mar lando e lela okang' mare paw siasa juma manyien. I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. Motelo ne romo kod grube mag oganda Kisumu, Raila kod jatend Kenya William Ruto nyobuogo oganda gi twak margi ma kanyakla manyo timore kar jot mar jatend piny mani Mombasa. Twak manyo gisingo e biro tiyo kanyakla kendo Raila nyosingo kawo pach jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kapod wan mantiere kod weche mag